tich. En tiyo tich kendo itiyo tich no kaluwore gi rieko ma in go mopogore opogore. Rieko mitiyogo tijni ok en mana ok en mana siasa kende. Rieko mar siasa be nyaka ibed go kiasi. Lakini kitiyo e migawo mar wachni mar somo, education, nyaka ibedie gi rieko moro mar somo kanyo. Kitiye e migawo mar health, nyaka ibedie gi rieko moro mar health. Ok inyal anyala wacho ni bokawo jasiasa moro amora mondo iket e migawo ni mondo oti, nikech tich matimre kanyo ok en tij siasa. En tich mar executive. Siasa igo e parliament. Kendo nafas mag go siasa ng'eny ng'eny sana kono. To king'iyo jatend piny kata jalup jatend piny manowacho maber ni en obro ng'iyo joma nosiro lwedo Kenya Kwanza ema ibro kuong gimiyo lemo. En ang'o miyo akwede wuok e wachni? Nikech jomoko wacho ni ma te adieri mar wach. Ji te dabed kata bed mana ni Azimio emokawo kom. To ne joma ne gidhi kuongo ng'iyo gin jogi, joma nosiro gi lwedo. Azimio to kik girwak e wachni nikech Azimio pok okawo kom, omiyo ok ginyal wacho ni magi e tim ma Azimio botimo. To bende wasebet gi sirikal Kenya ka, sirikande mopogore opogore chakre sirikande mag Moi, wadonjo e sirikand